Jo Homa Bay kotenore koda twak ma kawuono. Ka jadak ma Homa Bay gi nyinga iluonga ni John Okeyo, gi nyinga mong'ere ahinya e Homa Bay kiluonga ni Ariyo. E wan kaka joluo, an gima daher wacho en ni jotendwa gi mane piny luo ka mane wayiero, gidhi gilokonwa ng'egi kaluwore gi sani gisedhi giwewa kendo gilokonwa ng'egi ma wan ok gidwa winjo pachwa kata gima wawacho kaka jopiny. Omiyo an to daher mana mar wacho ni jotendwa gi gidog ane chien mondo gibed ane piny mondo ging'i ane ni to japiny ma kawaida manoyierogi manoterogi e od bura ni japiny onego gitinegi nang'o, nikech wan gi waremo gik mang'eny sana. Wan kaka jopiny aneno ka giloko ng'egi nikech ok gichik itgi ne jopiny. Nitiere dongruok ma wasebet ka wadwaro mondo otimnwa kaka jopiny, to ok wane ka gikelonwa gi dongruok gi e yo mo maber. Koro omiyo wan wakwa akwaya ni gibed ane piny. Gima duong' ahinya ni gibed ane piny mondo ging'i ane kama gi chochni obedo gibedogo gi chochni gin kaka jotelo mondo mi gi deliver nwa dongruok momiyo ne gi wayierogi waterogi e offices go. Fredrick Ochieng' Odhiambo, an jadak ma Homa Bay. Kaluwore gi kit telo ma wan go sani gi jopiny ma wan go ma wan wawegi piny luo ka, chalo gima jotendwa masani to ok chik itgi ahinya nikech nitie gik ma wan wadwaro kaka jopiny ma samoro ok tim moso kodok e dongruok ka waketo siasa kando, nikech siasa chalo gima pod ok ochung' motegno ahinya, to ok abi wuoye mano nikech ok odwa wuoye siasa sani. To bagni wuok nikech yien maduong' pile kogore piny to nyaka bed gi ungni mang'eny. So an gima anyalo wacho ni jotendwa masani ok omiyo jopiny thuolo mondo giduog ir jopiny mondo gichik itgi giwinj ni japiny wacho ang'o. Koro an anyalo mana kwayo ne leadership magwa mag joluo, wachik itwa nang'o matimore kaluo mondo wawinj ni jowa ma kaluo wacho ang'o. Koro ka wasewinjo ma to wadok wabed gidhi gibed piny e duol kaka jotendwa mwamiyo mandate mondo gidhi giwuo mondo gibinwa gi gimoro achiel. Ok odwar jotelo ma ng'ato wacho ma, ng'ane wacho ma, ng'ane wacho ma. Wang'e ni yien maduong' to nogore piny, wayie, but koro waol gi koko mar jotelo. Un emomiyo jopiny bagni. Koro miyo kata japiny wuoyo to waonge gi direction. Emomiyo wawacho ni jotendwa ok winjwa kaka jopiny. Ni Polycarp Otieno, an kaka ja Homa Bay town, Homa Bay County, adwa wacho ni jotendwa gin jotelo mane wayiero kendo gin jotelo makare. And adwa nawachi ni jotendwa chiko itgi. Mano emomiyo baba Raila Amolo Odinga nyowewa e chama mar ODM to chama mar ODM ni nowewa e broad based government. Broad based government ka ma e yo kende mwanyalo yudo godo dongruok. En mana ka wariwore wan kaka oganda Luo kendo wawacho wach achiel kendo wan mok ni wabedo gi pogruok moro amora. Adwa nawachi ni jotendwa gi sani to osetemo and mano emomiyo dang' awachi ni jowa mane owe e broad base manie manomi migepni mopogore opogore osetemo kar ma ginyalo. And adwa nawachi ni jowa winjo wach and pogruok e paro kisiasa ema kendo nyalo miyo koro wakos development ma samoro wan kaka oganda Luo wang'iyo.